kanye sama nyiiko Ong'ondo Were. Dipo nono ni gilaro onget gi gavana. Dipo nono ni onget kama nyo giumoreni chako bedo matin, Kalara bedo matin. Raymond ni liet ne koro. Kalara cha ema mana reference. Koso dipo ni liet osechako bedo ei ongetni. To koso dipo ni gavana Wanga ywayo onget. Koro koywayo onget kama to oweyo ka bang' Magwanga ka koyo goyo kisiasa. Nikech ing'e ni onget ka ji oumore to ng'ato nindo koni, ng'ato nindo koni. Koro kiywa onget chuny otieno ka. To koro Magwanga winjo ka koyo goye ma koyo ni no ogoye momiyo nyo ok ochopo e liend cha. Mar ariyo, nikech kacha ka ne rach ahinya to ng'ama ne onego bed e MC liend cha nyo ok onego bed Opondo Kaluma. Nye bedo deputy governor. Kaeto en bende mane oluongo governor to take program. Mane kaka protocol ne bet kech senior most king'iyo politician kacha to kata mano Opondo Kaluma ok chop ne Magwanga e uma to bende en a former MP makanyo. To Magwanga Koso dibed ni Kaluma nyocha oyier kod Wetangula matelo ne komiti no mar Wetangula ok gine kacha jopiny ema koro gine ng'e kama koro kogik Nyo en staff mar bunge. Wetangula koro wendo en koro Parliamentary Service Commission. en or kacha koro ing'iyo ni to ground chalo nade nikech kanyo gichako campaign nikech mar ariyo pod ok wang'eyo to kata mana wuod Ong'ondo miwacho ni be en gi gweth mar Magwanga ma koro dwa chung'ne To Ken owacho ni gimoro achiel ka Does he Victor. need gweth mar Magwanga? Victor, nitiere gima nyaka ing'e. Magwanga nyo thung'a witi kinyalo paro molwar godo e lo. To mondo mi nye Gladys bed governor, nitie kwano mane ogone osiepna ma Evans Kidero. Nikech samoro Gladys Wanga ne ok nyal dhi chomo Kidero kende. Mae momiyo ODM nyo ogo kwan e rieko gi gi wisdom gi. Ma ging'iyo ni ng'ama nigi mbi mathothni. To samoro gi tudruok mar Wanga ose wuotho maber. We wamiye Magwanga nikech king'iyo Homa Bay tibiro ng'iyo ni region ma Magwanga omako pek emomiyo pod wawacho ni ni Magwanga ok en ng'at minyalo gweyo agweya oko kaka iparo ni kogolo koke to nyalo chendo kendo bende ma en monyalo miyo Gladys bedo one term governor. Dhape rach. Dhape rach to muol be ok owuo mang'eny. Ok owuo mang'eny. Koro gima nyaka ing'i ka watieko wachni ni bedo ni nyo onge liend cha to rambi rambi mare ne ok osom kata ng'ama nyo owacho apology mare ne onge nyo oweye ka gima oonge. Dipo nono ni nokun. Dipo nono nitie ywaruok kech ing'e ni liel weche ge ng'eny. Samoro ni ng'ato olal gi dhiang', samoro ng'ato otimo ang'o, nomi pesa matin idhi om dhiang'. Ing'e ni koro ywak Weche okikore ka. ng'eny, weche ng'eny, weche ng'eny. Anyuola weche ge ng'eny. Ikelo dhiang' madiewo. Iwinja. Anyuola weche ge ng'eny. Koro kanyo bende ma ng'at ka ng'ato ywage kit ywakne. To maduong' en ni kinde go ng'ondo ncha ok ber. Koro ka gini chomo ka e gima nyaka jogi ng'e ni samoro maling'ling' nitiere ni samoro ang'o nyalo biro go dhoge kaka sa medo dhi jai wacho ga ni ing'e ni samoro chieng' ru piny ka to nitie joma noseru Australia Sani jogo chamo muna. Sani jogo chamo muna. Sani jogo chamo muna. Koro maling'ling' nitiere kuondego. But adier mantiere ka e ni Magwanga is the force to reckon with. Ma ng'at moro amora madwaro ng'iyo kaka politics mar Homa Bay mar ok kata mana Homa Bay kende, ok kata mana Kasipul kende, to realignment madhi wuok nikech ng'at moro amora ma samoro biro ba kidi bang'e nyalo biro bedo gi pek. Erokamano. Weche thoth ka nyakwara Mogajwang' ne watemo ng'iye gi thuoke mopogore opogore kaka jowetewa osetemo kole matut. Nawacho kanyo ni mae chenro makende ma bende wasoko kata kuonde ma ji oluoro soko. Wamulo maonge mung'o. En saa 3 okalo gi dakika 22 mar okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogajwang' chieng' ngeso piny owacho kokalo e migawo mar pur e pachoka ne gikone koro we thuolo kembe mag piny owacho 4. 3 mayudore Kaluo, 1 mayudore e gwenge mag Western ne joket mwandu mag ji giwegi. Maendi bang' mbaka malach osebedo ka gore kokalo kuom loch mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma be ne ogwelo commission moro mane otele kod the late Henry